Ne akwaro mogiro kamano kuom kete Ramogi TV sa adek mar otieno. Thuolo mar mondo miyud weche manyien monon modo molu eyo makare. Ringre ariyo mane omaki ndhi kendo lal godo mabeno olal dwe mano mar 12 gikone to oyudi. Weche motenore kod nek mar Sharon bende koro doyudo ni manen gavana nitiere kaachiel kod jogo mabendo ne gintiere kod ketho mane obeni idonjnego kendo giduoko e nyim doho kaluwore kod nek mar Sharon kaachiel kod weche motenore kod lal mar Brian Odhiambo mane otimore e boma ma Nakuru County ma Nakuru mage sani osekelo liet ka jogo mane ochopo e nyim doho ore mar yango ni to en kanye nikech ng'anyo ma opogore osebedo ka nitiere chiny bomano kidwaro ng'e kuma Brian Odhiambo nitiere. Bende wantiere kod weche motenore kod somo nyakwar Mgajwang' kama migawo ma somo na yango ni nyalo timo penj mar KCSE e kor higa en nang'o isire koso ok sire. Wantiere kod mano kaachiel kod mamoko mathoth. Magi weche maomiyo pek. We are here at City Mortuary to confirm the body, but the report has already been meant to the village, to the father, to the parents of the justice. They already know that his son is normal. Ringre ariyo mag rowere ang'wen mane oteki mlolongo dwe mar 12 higa mokadho okwany. Mane odiochieng' ma jotend obila ochopo e doho kendo wacho ni ok ging'eyo kama gintie. Gavana machon ma Migori Okoth Obado kod achije mamoko ariyo kod gichak yalo ewi nek ma nyadendi Sharon Otieno bang' doho yango ni gin kod bura ewi nekno. Oganda medo ywago jandiko Mathiri Ng'inyi kendo jalony mar nono historia mag Afrika Ngire Bethuel Ogot ma ong'ielo rengo. Erokamano nyakwar Ramogi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko mare en Wilson Ochuka. Nyalo yudo kuonde mwida pile 3:00 bende achiel kachiel YouTube, Facebook kaachiel kod Ramogi TV mano mar Ramogi TV bed kode chakruok nyaka giko. Ringre rawere ariyo kuom ang'wen mane oteki kendo lal gode kar dak ma Mlolongo tarik 16 dwe mar 12 higa mokadho oyudi e kar kano ringre ma City. Familia mag jogo oyango ringrego kendo lalo ni gisemanya anyuola gigo kuom thuolo mar dwe achiel. Magitimore kogai mar obila Douglas Kanja nochopo e nyim doho kendo otuo dhoge ni ok oyango kuma gintie. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ile mwili lakini ushago ishatoka, fingerprints zimechukuliwa. E kar kano ringre ma City Mortuary boma maduong' ma Nairobi, familia mar Martin Mwau e kod nyawadgi Justus Mutuma ni kod lela wang' mojore e kendo mopoto mana gi kuyo lilo ka gibiro mondo giyangre ringre mar Mwau e kod Mutuma moketo menyo margi koro chope giko to mana gi lit malita. Mwili ilipatikana tarehe 18 Disemba, so fingerprints zimechukuliwa December. They said they want to take the test for 1 month. So fingerprints zimetoka jana, wakasema hii mwili kwa hapa City Mortuary ni Justus. Werego ne oteki kendo lalgo tarik 16 dwe mar 12 higa mokalo kane gin e wi apiko e boma ma Mlolongo machiegni kod Kitengela ka penjo mathoth to en ni nondo ma ondiki kar kano ringre nyiso ni Mwau ne okwany ka onegi e ka Mutuma to ne oyud kotho e pi. Nondo bende lero ni Muswimi ne okwany ringre tarik 18 kar dak mar Wai ka Mwau to ne okwany tarik 19 kar dak ma Molem ma e kata odoko ni ne gilal odiochieng' achiel. Na wote walikuwa pamoja wote watatu. But now police gave misleading information that they were on their way to Kitui. But the body was found in the river around Ruai a day after disappearance. So the police did not give the correct information in court. Mageti mureka ogai mar obila Douglas Kanja e kod jatend ofwamb Kichamen Mohamed in the name of the Almighty God. Ne ochope do ma Milimani e kendo kone do ni ok giyango kama ji adekgo nitiere. Just one last clarification, Bonaji, because it is important. I'd like you to confirm whether or not the subjects of the habeas corpus are in police custody. Your Honor,
we have none of the subject. I want to confirm before this court that we have none of them. Nyim jang'ad buche Chacha Mwita, jatendo fwamb Kicha Amin Mohamed, kod Kanja, oko ni gisebedo ka gitimo nonro ewi lal mar rowerego, kata kamano, nonro no pok orumo. My Lord, I wish to confirm that the investigations are still ongoing. And at an appropriate time, the files will be forwarded to the ODPP, complete with our findings and recommendations. E penjo mathoth manie chuny familia go, en kaka ringre mar familia gi oyudore City Mushari, bang' lal dwe achiel mar menyo. No, we want to be struck off. To go away? Yes, my lord. Riwruok mar okinde LSK ogolo dwondgi ka dwaro ni mondo tim nonro. Eka bende duol mamenyo kako bila tiyo IPOA, bende osingo ni ratiro nyaka yudre. And the one who reported the case, and the one who recorded the statement at the River DCI headquarters. Ringre ariyogo emoseyudre kama moko, to pok oyudi kamoting'o Kalabi Mwema to kod Steven Mbisi. The fact that the Inspector General of Police and also the Director of the DCI can come to court and tell the court they have no idea, yet this was being done and fingerprints were taken, identified yesterday, it either means that they are not talking to each other, or they do not have control of their different agencies within the National Police Service, or they're lying to the people of Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga. Kawadhi nyime doho mamalo oyango ni gavana machon e kaunti ma Migori Zachary Okoth Obado, Caspar Lubiero kod Michael Oyamo ni kod bura ewi nek mar Sharon Otieno manonegi higa mar 2018 kendo ringre nokwanye bunge ma Kodera e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano, doho nowito oko ketho mar ariyo madonnegigo ewi nek nyathi Sharon mane nie ich e kinde mane okawo ngima Sharon oko. Obado kod achije ariyogo kod dhi chak yalo buchgi. Lydia Okeyo lero mathoth. En bura mosekao higni 6 nyaka ne chakre bura ewi nek mar japonre Embrain Marongo Sharon Otieno manoyud ringre ka ojwang' e bunge ma Kodera e kaunti ma Homa Bay tarik 3 dwe mar 9, 2018. Gavana machon ma kaunti ma Migori Zachary Okoth Obado, Michael Oyamo kanyakla kod Caspar Lubiero nodonjnegi ka itudogi gi nek mar Sharon Otieno kaka ketho mokwongo kod nek mar nyathine mane pok onyuol e kinde nek makamano kaka ketho mar ariyo. Burano noywayo joneno 42 maduto noyudo thuolo mandiko dhoggi. Kata kamano, kuom joneno 42 go onge moro amora mane tudo gavana machonno gi nek mar Sharon Otieno. Mano omiyo gavana machonno orokwayo mondo mi gole oke burano kaluwore ni en ne ok onego Sharon Otieno, kowacho ni kaluwore gi kit tudruok mane gin go ne oserito nyathino bang' fwenyo ni nyathino ne mare kendo ne oseketo ler mare ni familia mare. Bende ne oyango ni e kinde mane onegi Sharon ne en dala Raila Amolo Odinga yore mag siasa, omiyo ok owinjo tude ngang' gi nek makamano. E kinde winjo burano kawuono, doho mamalo yango ni gavana machonno Caspar Lubiero kod Michael Oyamo ni kod bura ewi nek mar Sharon Otieno. Jang'ad bura Cecilia Githua e kinde burano ne geno mondo mi ji adekgo ochiw duoko magi ewi nek makamano. Kata kamano, kinde magi kamoting'o Kil Jack Oroga, Koke Kilukumi kod Ogada Meso okwa mondo mi migi thuolo mar goyo mbaka gi achijego kaluwore ni kit duoko mane doho dwaro ne pok giiko. Doho kata kamano wito oko ketho mar ariyo manodonjnegigo ewi nek mar nyathi Sharon mane nie ich kinde mano okawo ngimane kaluwore ni nyathino pok ne onyuol. Burano ochor mbele nyaka tarik 25 dwe mar 2 higani bang' doho chiwo thuolo ne okinde achije adekgo kaluwore gi kwayo margi mar twak kendo winjore kodgi ewi kit duoko ma gibiro pedho e nyim doho. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod doho to kod arita, jatendo kwa kich ma Nakuru East Samuel Ngeiwa kaachiel kod apisa maduong' ma Lake Nakuru National Park David Oyugi ochopo nyim doho ma Nakuru kaluwore kod dwaro mar dono mondo giduok penjo ewi lal mar jalupo Brian Odhiambo. Doho ne onyiso jotelogo mondo chiw Brian ka ongima kata okel ringre pononi ne onege. E nyim doho ne gibedo kod pek mar duoko penjo mane okinde odironegi ewi lal mar jagono manyaka sani pod ok oyudi kata nendache.
Cynthia Nyango miwalero. Ndalo 13 bang' lal mar Brian Odhiambo, min-gi, jaode, joked ne ratich oganda, okinde kod jodak ma Nakuru ne ochopo e doho mar Nakuru mar winjo duoko ma apisa mar KWS kod nyawadgi mar okwach kich chiwo e wi lal mare. Achiel kuom geno margi ne en ni jotelogi ne dhi chopo e doho kod Brian kaka doho ne ochiko. To kata kamano, genogi ne ogore Luanda e kinde mane gineno jotelogi maonge wuodgi. Samuel Ngeiwa kaachiel kod nyawadgi David Oyugi ne obedo kod tich matek e lero malong'o kama Brian nitie, bedo ni ne ging'eye kapok ne gimake kod gima omiyo ne gimake. E duoko margi, ne giwacho ni ok ne ging'eye kinde ma giwacho ni ng'ama ne gimako ne opusore kendo oringo lal. The suspect who escaped was not yet processed, my lord. Yes, my lord, I confirm we did not know the person who escaped. Joked ne ratich oganda to kata kamano, okwaya apis mar ogai mar jomin buche mondo odonjre e wachno kendo konygi yudo Brian kama nitiere. Giwacho ni kaluwore kod ranyisi ma onenore e doho, achija 6 ma itudo kod lal mar Brian onego donjnegi kod ketho mar ndicho kod ageta mar nek. So we are appealing to the Office of the Director of Public Prosecutions to look at the evidence that has been presented before them by the DCI and to consider the recommendation to arrest the 6 and charge them with abduction with intention to murder. Ikinde mamin Brian to ne neno machunye ol kendo ni kod paro mathoth e wi lal mar wuode makayo ma osebedo ka konye e yore mathoth. Jodak ma Nakuru e kar dak ma Manyani Bondeni ne okwa mondo bed kod horruok e kinde mabura no dhi nyime. Kwa upande wetu tunaona mbele ya ile evidence imetolewa leo, it is very obvious ya kwamba KWS kuna vitu ambaye wanaficha. Nitaendelea tu kuomba kwa unyenyekevu tuwe watulivu tena wiki nyingine mpaka siku ya Alhamisi. Jang'ad bura Julius Nangea wacho ni owinjo neno duto mochiw kendo chiko tarik 6 dwe mar 2 kaka odiochieng' ma obiro chiwo e ng'eto mare. In a week, because of the importance of the matter, the next week the court is prepared to give a ruling or directions regarding that application, having had the first and second respondents. The next Thursday, so that I have exactly a week, will be the 6th of February. Let's make it at 11:30 a.m. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Wadhi weche mag somo. Riwruok mar jopuonj KUPPET osiro ng'eto mar doho odiochieng' manyoro manochungo penj manyien mar KCSE michano chak time kor higani. KUPPET yango ni penjno ni kod ng'ikruok mathoth kamoting'o nengone mong'awre. Kama duong' en wach mar nek rem kaw pach jokanyo. Kaka Simfros Okinda lero migawo masomo kata kamano dok ne penjno kalero ni ne en mana yo magikao mar deo kendo chiwo thuolo mar 2 ne jopuonjre mana ni kod gombo mar nuo penj motelo ne penj maduong' ma itimo e giko higa. Odiochieng' achiel tok do chungo penj maduong' mar KCSE ma ichano tim dwe mar 7 higa ka higa, jokanye sekta mar somo golo duondgi e wi penjno. Riwruok mar jopuonj sekondar KUPPET orwako ng'eto mar dohono ka giwacho ni penjno ne dhi kelo akwede kind jopuonjre kaluwore ni ong'aw nengone kendo jopuonjre ne ok dhi yudo thuolo mar nuo somo higa achiel motelo ne penjno kaka jowadgi mamoko. They were being charged money, 7,000, whether you are going back for one subject or 2. Which means that a serious discrimination with the poverty that we are witnessing in Kenya. So we felt that equality must be observed when we are dealing with education, because this education is a right, and for that reason it must be treated as a right. So when we withdraw the right through a policy where nobody has been involved, you fail the test of public participation. Jalup jagoro maduong' mar KUPPET lero ni nek nokalo chike mathoth kamoting'o solo pach jokanyo motelo ne yango chako timo penjno. The distance traveled by the learners to go and do the exams. Secondly, these learners, the ones who have repeated, should have had an opportunity also to take instruction throughout the year so that they better their
they better their grades, because they are going there to better their grades. Jagoro mogidore migawo mar somo Belio Kipsang to kata kamano lero ni wechego mana kayiem kalore ni onge lal moro amora ma jopuonjre manochano timo penjno dhi yudo. In no way will this disadvantage our learners, because as you are all aware, we intended to have 2 series of examinations in a year. Belio lero ni kaka migawo ne gitemo mana chiwo thuolo mar ariyo ne jopuonjre mane ok dwar rito timo penj e giko higa. The only thing is that we are denying the country and our learners an opportunity to be able to get a second chance in the fastest way that was possible. Ywaruok makoni kod kocha wi penjno koro keto jopuonjre kama tek kalore ni moko kuomgi nosechako ndikore ne penjno wuok tich jumani. Sifros Okinda, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag somo. Migawo mar somo yango ni giseketo ikruok makare motelo ne chakruok mar senior secondary bwo chenro mar CBC e pachoka. Moyang kod jagoro mong'ere migawo mar somo Belio Kipsang moko ni skul ka skul biro bedo kod lai ariyo mag tiego jopuonjre ka science en achiel kuom laigo. Okoni gisechako chenro mar gero kuonde timo nonro mag science mag laboratory e skunde 1,600 maonge kodgi e pachoka mangima. Judith Omondi lero mathoth. E skund primar ma Moi Forces Nairobi, kama ne jagoro maongirore migawo mar somo Belio Kipsang ne oyuorie mar yawo klese mag grade mar 9. Ne en mor mar jiwo kit somo mar CBC ahinya to gi dweche matin kende to Kenya idho ngas mar senior secondary. Thuolo ni Belio ne otiyogo e yango chenro magin ngoma otelo ne donjo e grade mar 10 kama japuonjre ka japuonjre dhi yiero lai ma okawo mar somo bedni en wer, lony e weche tudruok, science e kind mamoko. Penj madhi miyo jopuonjre gi thuolo mar timo yiero mag lai gi oseiki. I want to affirm that we put all that we are needed to do in ensuring that we transition smoothly. We did run last year in July a pilot on the assessment that our grade 9 will be running, will be doing in November, so that it could assist us to adequately prepare for the grade 9 assessment. We used also the same pilot to do simulations on pathway placement, on school placement. We have already done mappings on our schools. Skunde secondary mamalo dhi bedo gi lai ariyo mag somo kata career pathways ka achiel ma ochuno to en mar science. Gichikni migawo ni osechako gedo mar ute timo nonro mag science e skunde 1,600 maonge laboratories mondo mi jopuonjre mag science thuolo maber mar tiegruok. We would want to make sure that all our schools run at least 2 pathways, with science pathway being available to every of our schools. And that's why I mentioned that starting shortly, we are going to build 1,600 laboratories in our schools, mainly our day schools which do not have labs. We are also going to leverage on technology and deploy another 2,000 virtual labs. Kanyaka sani bende oseyiera put maloso chike ma ibiro tigo e yiero lai mag somo kod skunde sekondar mamalo ma jopuonjre gi dhiriworego. As we stand here today, we have a multi-sectoral team finalizing and fine-tuning. We've already gone through the first draft. Our team now is out there to finalize on guidelines of placement to pathways and schools in January as we transition ourselves to the final phase of basic education implementation of competence-based education. Nyaka ne chenro mar CBC chakre pachoka, Kenya higa manyien donjo e senior schools mochakore gi grade mar 10 magi jopuonjre madhi somo e skunde sekondar masani. Judith Omondi, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag somo. Riwruok mar jopuonj KUPPET koro ywak ni chenro ma cholo jopuonj elemo mamalo ok time makare gi duol ma TSC. Jalup jagoro maduong' mar KUPPET Moses Nthurima wacho ni ok en gima kare ni thuolo mag meto mag rang'iny mar tich ipogo maromre counties duto 47. Kata obedo ni moko kuom counties ni kod jopuonj mathoth mohewo moko. Nthurima bende dwaro mondo TSC ochung medo jopuonj matiyo e gwenge mongore rang'iny mar tich
Kao kamano to giti kod chik mayango ni japuonj imedo rang'iny e tich kaluwore kod thuolo mosetiyo to kamutie. We have been made to understand that TSC has distributed vacancies equally among the 47 counties, bearing in mind that all the counties do not have equal number of teachers. In Kakamega, we have 11,000 teachers, but other counties in Aso areas, you find they have got far much less number of teachers. We understand that now the slots are being shared equally. And that one would seriously discriminate counties with a higher number of teachers like Kiambu. For teachers in arid and semi-arid areas has become a major cause of inequality in the service. The first track, which was intended to improve staffing in the hardship areas, is now a major cause of inequality in teaching service. Under the current appraisal format, the Commission is confirming teachers in hardship areas who have acted in an administrative position for only 6 months into their substantive positions when more qualified teachers are left out. Wadhi Naivasha migao mathieth osingo mawito okobura mane gichwale doho madonjo ne jatuo moro mamiyo manogo kokewi midhiero magokumba mathieth mashae log tich ma Kenyatta. Jagoro mingire migao mathieth Harry Kimtai ochiwo singo makamano bang' jod bura kete tago maliet ewi okang' mar mako Grace Mulei manegolo manang'ur mare. Chris Owino nigi mathoth. E odiochieng' mar ariyo mar jo od bura e gwenge mag Naivasha, jo od bura orido ne jagoro mongire migao mar thieth Harry Kimtai ewi miyo moro ma jatuo mane omonjoro ma jatend migao mar thieth e apisi mare mag afya ewi wach midhiero ma okwako okuma mar SHA. What happened was our cabinet secretary was issuing a press statement. Cabinet is a woman. Yes. And then all of a sudden we saw some group, we didn't know who they were initially. Wait a minute. Agree. Okay, women. Jatend jod bura mathoth Kimani Ichung'wa oketo Kimtai e mbero maliet ka odwaro ng'eyo ng'ano mane ochwalo bura mar mako Grace Mulei. Wach makamano omako wang' spika mar od bura Moses Wetangula ma onyiso sirikal ni apise sirikal gin kuonde ma japiny moro amora nyalo chopo kendo chwalo ng'ur margi. From what I have picked from the video, there was no fracas, no one was injured. And the needs to be in a public place, you cannot talk of trespass. If I were you, in the interest of the image of your ministry and the public, I will regret that. Wetangula kod jod bura onyiso Kimtai mondo owit oko bura mane sirikal odonjonego Grace Mulei, kwayo ma Kimtai orwako kendo singo mar keto e tim bang' yango ni migao mar thieth emane omako bura makamano. Honorable Speaker and honorable members, we've had you, and since the minister is a complainer, we are going to review the case, and if there is need for us to we are going to review the case. Grace Mulei ne ong'wan gi obila e kinde mane odhi yudo thieth e osuptal moro e kaunti ma Nairobi kendo ne otere nyaka e doho mane owe thuolo bang' mako rambun ma shillings 10,000. Chris Owino, Ramogi TV. Koro mgajwang' tok lipot ma Chris Owino na bokao yo mara mokwongo kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ni e chenro mar Oimore. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get bogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn.
Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya harada medalia pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu, from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV kiriuri kodwa gi sani chenro en mar oimore kendo mana ka wakelo report masani bende okelo ne piny Luo, Kenya mangima to kod bende pinje mag Afrika to kod piny mangima kuyo en kaluwore kod achiel kuom wuod Luo ma bende owito ngimane kata ong'ielo rengo odiochieng' ma kawuono. En jalony ma bende ne jatim nonro kendo ne ondiko sigana mamulo kido kod timbe jo Afrika mano ngire Bethuel Ogot.
ong'ielo rengo. Odang' to Bethuel Ogot ni ngimane ne chal nade e kinde mane pod entiere piny kaka pod ngimane ne nitiere, kendo achiel kachiel obedo kwang'iyo kanyo ni to Bethuel Ogot ne ong'ielo rengo. Nonro mar Bethuel chal kamaendi. Nonyuole tarik 3 dwe mar 8 higa ma 1929. Tho mare no tho tarik 30 dwe mar 1 higa ma 2025. Ong'ielo rengo kojegni 95 kendo nonyuole gwenge mag Gem Siaya. Kendo ka ong'iyo weche motenore kod kit somo mare mane otimo, to kane osenyuole entiere kod kit somo, ne osomo machal nade. Iwacho ni ne somo mare otime skunde kaka Ambira, Maseno, mbalariany ma Makerere, mbalariany mano mabende ong'ere kaka University of London, e kind mamoko. Mano kod kit somo to kod lony ma Bethuel Ogot ne nitiere goda. Ka wadhi nyime wang'iyo weche motenore kod kaka kuonde osetiyo kuom thuolo malach e sectors mopogore opogore nyakwara Mgajwang', kendo sectors mopogore go ne oriwo puonjo e mbalariany kaka Makerere, University of Nairobi, Moi, Kenyatta, Maseno kind mamoko. Bende ipare kuom telo kaka jalup jatend tije mbalariany mano ma Nairobi to kod bedo chancellor mar mbalariany ma Moi. Osendiko buge mag sigand Afrika. Osetimo nonro ewi kido kod timbe oganda, ka bende japuonj no bedo puonje mbalariany mano ma Makerere kaka sengo kanyo, mano mar Nairobi bende ngene kanyo ka UN, mano mar KU mar Kenyatta University, Maseno kaachiel kod machielo mantiere kanyo nero. Kwadhi mbele kara nyime kaluwore kod rapara mare. Mokuom gigo manotimo bende ne en jalup jata tije UN mano mbalariany ma Nairobi. Obedo chancellor mar mbalariany ma Moi. Aito bende ne en jakanyo e od bura mar Afrika ma Ugwe, mano kutenore kod telo mane ntiere gode pinje mag Afrika ma Ugwe. Ka wadhi nyime kutenore kod gigo mo wang'iyo godo Ngire Bethuel Ogot ma bende ong'ielo rengo, bende ne otayo yepo mag mbalariany mopogore opogore. Magi mbalariany miwacho ni kane entiere kinde ne mabende ne koro ne ngire kendo notiyo kuonde mopogore opogore. Nitie mbalariany manotayo kata konyo e weche mag ne yawogi bedo mbalariany. Wantiere kod mbalariany ma Masinde Muliro, wantiere kod Narok University mage sani ong'ere kaka Masai Mara University, wantiere kod mbalariany mano ma Karatina mong'eyo duto kaka Karatina University, kaachiel kod mano ma Kabianga. Mago mbalariany ma bende ne otayo yepo margi kinde mane pod ongima. Ka wadhi nyime pod wantiere kod gigo motenore kod Ngire Bethuel Ogot ma bende ong'ielo rengo odiochieng' ma kawuono. Bende ne okonyo e weche mag yepo mag mbalariany mano ma Eldoret. Mbalariany ma Eldoret nowuok e mbalariany mano ma Moi, kendo okonyo weche mag yepo margi kod chenro mag ne miyo bed mbalariany. Bende mbalariany ma Rongo University mantiere gwenge mag Rongo bende ne okonyo e chenro mag tayo yepo margi, kaachiel kod Odera Akang'o mano bende nitiere e county mano ma Siaya. Mago ma kuom mbalariany ma Bethuel Ogot ne okonyo yepo margi. Ka wadhi nyime nyakwara Mgajwang' pod wang'iyo nonro mare matut. Nitiere buge mane ondiko, magi buge ma oganda pod somo nyaka gi sani. Buge bende kidhi kuonde miuse buge mopogore opogore tibiro yudo mondo mi isom. Kinde mane Ngire nitiere kaka nokonyo weche mag somo, tiego oganda, kendo iwacho ni chwalo rieko kowuok kuom tieng' machielo nyaka moro ma ne okonyo. Kendo achiel kuom buge mane ondiko ong'ere kaka The History of the Luo, mano sigand oganda Luo. Nondike higa ma 1967 mano 1967. Koro kin ng'atno madwa ng'eyo sigana mar oganda Luo kaluwore kod Ngire Bethuel Ogot, tinyalo manyo buk mondik ni The History of the Luo. Bende nitiere buk mane okonyo ndiko Making of the Modern Kenya, loso Kenya manyasani. Mano ndiko higa ma 1976. Kin ng'ato moda ng'eyo kotenore kod paro mar Ngire Bethuel Ogot kotenore kod weche mag loso piny Kenya bedo manyasani, modern Kenya, en kanyo buk mano ndiko higa ma 1976 mano 1976. Bende the Luo and their neighbors, oganda Luo kaachiel kod libamba magi ma nitiere alwora margi. Libamba mag joluo gin dhoudi mopogore opogore mantiere alwora mar Luo. Wantiere kanyo kod jogo manitiere pinje kaka Uganda, Tanzania, gin libamba mag Luo.
ka ng'iyo gi nam lolwe. Wantiere kod jogo magin Waloya mawuok e Imbo ma piny Kenya, gin bende gin libamba mag Luo. Wantiere kod jogo mawuok e Hoho mar Okaka ma bende wang'eyo kanyo gin Jolang'o kaachiel kod Jokisi kaachiel kod iwacho ni libamba mamoko. Kido nyalo do sigana manondik kod Bethuel Ogot e buge mar The Luo and Their Neighbors, buk manondiko higa mag 1991 mano 1991. Wantiere kod moko kuom gima bende wacho ni ne ondiko kata ne okonyo e kinde mane pod ongima. Kanyo wantiere kod The History of the Southern Luo. Luo ni kara opogore, ntiere mago mantiere Northern kod Southern. Kidoro mondo misom ken gigo manondiko kotenore kod mano, ntiere higa mag 1967 kod 1967. Aeto bende nondiko historia mar piny Kenya, buk manondiko higa mag 1985 kod 5. Aeto bende wantiere kod weche motenore kod historia mar Afrika, to kod kido to kod timbe mag oganda mag jo Afrika. Mano bende ntiere kanyo manondik kanyo kod Bethuel Ogot higa mar 2000. Nyalo bedo gi thuolo mar mondo mi isom Nyakwaro Mgajwang'. Koro magi mana moko kuom nonro motenore kod Bethuel Ogot ma bende koro ong'ielo rengo kamana kamulo ni kanyo ni ong'ielo rengo ka ojahigni 95. Mano tok kanonyuole higa mar 1929. Iwacho ka nong'ielo rengo kata chunye nochot koyudo thieth e kar thieth moro mantiere e boma ma Kisumu. Kamana kama idono ni en wuod Game Siaya, kendo ipare kuom kit somo mare mane otime skunde mopogore opogore. To kod ne en ng'atno ma bende ne en jalony kendo timo nonro kendo ndiko sigana mathoth momulo kido kod timbe mag oganda e pinje mag Afrika. Mano ngire Bethuel Ogot. Nyasaye oket chunye kama okwe. Kaweri weche motenore kod weche mag ngire Bethuel Ogot Nyakwaro Mgajwang' en ni county ma Siaya okete anga chik mabiro konyo e bero ngima mine mapek, rowere kaachiel kod weche nyodo e county no. Iwacho kanyo ni mondo mi okony e puonjo oganda weche bero ngima joma mine mapek kod konyo jodak e yudo thieth makare. Kaolose kinde ma bende ne giketo yanga chik makamano, Bernard Adala ma en achiel kuom jokanya kamati mar thieth e county ma Siaya owacho ni chik makama biro kelo thuolo mar keto omenda tenge mar konyo bero weche nyodo kod rit mar joma mine e weche mag thieth. Cynthia Ndan ma bende en achiel kuom jokanye kamati no bende ni chik ni bende biro konyo e kedo kod lwenje mag udi kod kit chwech, landruok mag kute mag ayaki kaachiel kod iye ma ohiu ma kwan gi pod ni malo e county no. Wacho ni geno margi en okang' makama bende biro konyo duoko chien thoe mag mine kod nyithindo e kinde mag konyore. Adhi konyo wa duoko indicators wa piny. Kawacho indicators, kawachako kata gi kaka nyiri matindo mamako iye machon e Siaya County. Wantiere atamalo 21. King'iyo mar Kenya duto en atamalo 15. Koro mano gimoro achiel kende maka waloso ma bill ni dhi konyo wa protect our girls nikech wadhi duoko indicators go piny mondo nyithiwa oyud kaka nyalo dhi school. Act ni bokonyo wa e Siaya kaka county mondo wane kaka wanyalo tayo jomodak e Siaya te iweche mag nyodo. Mano gin mine mapek, mine mobiro konyre, nyathi matin mosenyuol gi nyathi madongo. I realize no most times kasama iketo pesa to irang jomna facilities ma igero od moko but gik ma lich kaka nyuol rahia go samoro imiyo very less money. Koro mano en teko ma ahinya ma sheria ni miyowa odiochiengni. Wang'ado nam lolo kendo wadhi Migori. Riwruoge mag oganda makedo kod lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori dwaro mondo tim nonro mar ng'eyo gima omiyo pod lwenje mag kit chwech e kaunti no ni malo kata bed ni okenge oseketi makedo kod midhiero no. Jo Juma ni kod ler. Kata bero ego mag oganda kaachiel kod piny owacho dhi nyime kod kedo kod lwenje go mag kit chwech e kaunti ma Migori. Gima medo kelo wich bar en ni ang'o omiyo lwenje mag kit chwech koro pod dok piny e kaunti ni. E kinde twak mar riwruoge mag oganda kod apisas mawuok e piny owacho malo kaachiel kod piny owacho mag kaunti ma Migori, riwruoge mag oganda wach ni ber ka itimo nonro mar ng'eyo gima omiyo lwenje go mag kit chwech
ok dog piny e kaunti ma Migori mondo eka ng'i yore mamoko mar kedo kod midhiero ni. So we really need to make that, to do a survey, a baseline survey, and come out with the key information and key data that will help us also even to address this issue wholesomely. Watimo campaign e kona kwa kona kumora mora ngata mondo wakedgi wach mar gender based violence kata wach mar femicide. Survivors to kelo cases maber bachope court. To koro kochopo kumani nitie ng'amano neno kaka witness, iyudo ka koro ji chako dok chien. Koro iyudo ka witnesses chako leny achiel. Diana Roth matiyo kod ruogno mar Faraja Women Initiative wachni ma inoseketi e puonjo oganda e yore mag duoko piny lwenjego mag kit chwech. Ka bende ber ka ijiwo okenge mamoko ma oting'o mano manyuando joma chuo e kedo kod midhiero ni. System bende ka ji report gigi ok dhi machop justice kata duoko yudre yo malongo. Koro system wabedi pod weak, wadwa ni systems obed strengthened, kila ng'ato wuogoko mondo kila ng'ato o make sure notimo gimo winjore kaluwore gi weche mag gender based violence. Cases ma are still pending dong wachier gi mondo gitimre nade wayud justice e cases gieki. Riwruoge ma oganda bende koro osenyiso morgi kod ma bende koro piny owacho koro keto kod kedo kod lwenjego mag kit chwech dwaro mondo koro piny owacho omed keto omenda tenge ma inyalo tigo e duoko midhiero ne piny. Formation mar this commission obire sama ber nikech wadhi yudo ka koro nitiere jok ma wanyamakore godo lwedo koni gi koni manyalo konyowa bende e lweny mar kedo kod dhaw ma wayudo kit chwech. Bedo commission ni be dhi kelo resources ma wasebedo kwa koso. Jokend lwenjego mag kit chwech wach ni moko kuom joneno ma oting'o apisas go mag thieth rem chope doho mondo gichiw neno nikech rem mar sir e yor omenda. Clinical officers are always ready to go to court and again, offer the information that is needed. But again, the facilitation has been a challenge, especially when you need to facilitate the perpetrator, the survivor. This has been an issue because of the funding issues. Iyudo seche moko ka ng'ato nitiere mabedo gi otimne kata mana violation ratiche orochi to kako dhi mondo report bedo matek nikech namba achiel wa mabor, mar ariyo samoro onge gi pesa. Lipot yango ni lwenjego mag kit chwech pod ni male kaunti ma Migori e atamalo 51 ka thoth cases gi yore nyithindo matindo. Some of the police they compromise these cases and they try to talk to the perpetrator's side and the victim side so that people can come together in one table to agree so that these cases can just go down. But we find there are some who do it well and these cases they go up to the court level. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwaramogi juma mokale chenro mar Gin Kanye Naomi Batsigand Melkio Ondeto kokalo kuom jogo mani machiegni kode. Kawuono Walter Nyambaga medo watut mar sigana e tielo mar ariyo. E Bethlehem ka nitiere kod udi moriedo e kod ranyisi magi. Ot mokwongo ne mar simba mar Simeo Melkio Mesia Ondeto kendo sani to gerie od baba Mesia. Wanyalo yotum kucho mano simba ne manogene ma jangil kane manogero kanotero report manogene simba ne. Machiegni kod kanyo nitiere od mama Maria ma bendi kono wani nitiere kod kidi moro mokan e kaka bisop margi bisop Uchieng' ma Agoro ma Bethlehem konoa. Mano mar cardinal. Okay. Kato maloweno mar askofu. Mato kete ka for emergency. Mane toilet mar baba manodhi. Bende nitiere udi mamoko man kod ranyisi kaka mag Abraham. Then maja to od papa. Kato machielo na maneno padri jote kapok nwagero maja koro mar padri cha. To Michael Siama babu wuone manochako makosa ni oleme sani. Tizi moko ini lambi moro kata ka weche moko. Tizi od mama kanyo matim ni lemo. Kanyo be makiri mno wuoche ne oketo. Nitiere yien kama ne oganda bagie lamo. To kod kama bende ne oganda gudore ka lamo twere.
kaendi kane Simeon kata nochiko ji ni kik rom saa 2 ji timo msalaba te joma ngima dhi yalo gi joma tho ko ji nodonjo ka saa 3 e wang'e kane donjo chako na chikori nyaka kisetieko chiko tigori piny nyaka sechiko ka ji nochier koro ji te biro kae ji te nobiro te yien kate e alwora mar Bethlehem Mangoro nitiere msalaba ma ikwongo ikwayoe mondo richoni oweni. Mafupe moriedogi ikonowa ni kar kwayo kopo ni in kod wach moro momoko matek. Mesia ikononi ni en jal man kod kite moro. Kae mane an oyude bikra mage momiyo wapidhe ga kika mundiko mondo nitie kama ne ana mane ok onyuol kono ayo ga dhi loso ka tie msalaba kono oyude bikra mare tie msalaba kama emo mine ko yudo kwa pidho gi tie msalaba kendo tie bandera kono mane omiyo joleji ma kendo wakete sacho motimo misende mafomo tiyogo. Bishop Ochieng kone ne giyudo welo mowuok e pinje ma oko e kendo kata ji kobiro to yudo gweth mana ka Baba Melkio obede kombe kendo yeyo lwete wi ng'ato to gwedhore. Kata kamano nikech nosedok gisani mondo yud gweth nyaka ilam ka inindo ranyisi ni Mesia koro kuomi gweth kendo kamano en adieri to an kod jok man kod nembnigi bende teko mar gweth molo kuomgi. E gik mane Melkio dolo godo e pod oriti maber e kaka loth mar lago jamni okwajo mane osirore godo to kod msalaba mar dolo. Ma msalaba en nyalo lemo ne ng'ato kata ka en chien kisemo ne chien timona chien aya koro mato Joseph ne en jakwath koro mato lo Joseph mos joma nigi chuny mag timo ka Joseph go ohero wuotho go moso nyaka kod gitaw neno go na kanyo. Gikono wani timbenego ne omiyo gwenyore kod obila mimake. Mokwongo kamokwongo twe wuon Homa Bay. Homa Bay kama no twe ni ema ne jelo barore mamba buso wuok oko te. Jelo barore kod yaga. Ma oduno barore mamba bati gilio walore ma ji oringo wuok oko te. Kore migole kod yaga ni ma koro waterum na Kisumu ema kori tere go diaga jolejo piny mangima nyaka ni awasi ma jolejo mon nigi nyithinde ng'egi no choko dhano piny mangima ema kori gogo no ginga kodinga simo Nairobi jaduong' ileng to ganda luoth orumo ng'ato ni Simeon Ndeto nyocho wuok ni koro tiyo tij Nyasaye igo dhano mamoni nego gi nyithinde ng'egi to mok nego gi iye oginga manobiro kwel bany no ma Kisumu no jalijo koni kati negi anega to baba to emoluwo kendo ji onindo piny ka nyaka ni awasi mago ji ma jolejo te kono jala kodega kuchukano tere to jolejo pong kanyo koro dhiero ji to koro manga manade makata ko market karka koro jogi sirikal wacho ni to koro Ondeto bang'e ne oyudore Alego. Binde malego gi gik moko duto mane jo Alego ng'ene gin joma ne ji owene oherore gi gik ma binde go na wang'o te malejo ni be kamo peki ahinya en piny Alego kadhi iye kono. To gin ting' mage ma jotijenego nene godo. Wan mano walose waluoke watime nande iloso ni wiye itime nande chiemo bende puonjere apuonja kuchiemo to okuya bawa kume ochiemo bawa kamano matiende ni gi piny ni be ne oko enti ahinya to chiemo to puonje mana ka koro osechako tije makoro chiemo gi okia wane mwaluoko indigo ne pas kende rwakone okia rwako kende kata ka samudhi golo injili wan mwarwako ne osimbo ne maro gudu mogine ka kende yimange gonyone wieno ler mani kit dende wan kaka jotije makwano nika wan mane waloso jatije makoro nyo weyo iluongo ni Siprosa Dhiambo Nyakwema mano nindo ka gin godo en Kisumu ka mano jatije mano odok e polo ka koro waketo in makoro iloso nwamsi
Melkio Baba ne ochicho jogo mane nitiere kode machiegni bang' golo weche mane nyiso ni ndalone piny ne ok thoth ahinya. Wayudo wach ka ne dala moro ni Barding e piny Alego. Kanye moae to kit weche mano wacho ne joote chich to ne ok gipar ni Mesia gimoro nyalo nego. Owacho ni an to an koduka ok awacho na biro ta wacho ni kadipo ka chieng' moro iwinjo kuma obadhego taweyo joga mano wacho Injili Barding. Mesia mane koro jot Manyata Kisumu kod jatichne mane owene ting' mar rito Mesia nobedo kod twak kapok weche ochacho. Kobiro Manyata to chopo sane mar chiemo to mor matek ma kanisa yiengni malaike go olor. Koro kosemor to kone jatichne mane nitie kanyo miya gima nyalo timo nade chamo. Oloso ni chiemo kaka iloso ne pile. Koro chiembe nie makano ochwinyo kado to kete dhoge to kochako onuo mar ariyo to dum malo to gore piny. To kowuok kanyo bamni nowuok oko to kodhi e chone mane ni e ot to gore piny kapok ochopo kanyo. Mesia nodhi kamano e odiechieng'no sa ariyo motieno. Mesia chunye kendo jowa mane nitie oting'e otere Jerusalem mamoyo. Kama koro ne lweny onyagore makoro wakawo Mesia watero got Kalafari ka jo sirkal motele gi bunde modhaw gi Land Cruiser gang'o. Okang' mar ike got Kalafari ikonowa ni en gima ne Ondeto owuon ema nodwaro. Nikech nowacho ni kata tho piny mane tika got Kalafari mano dho Mesia nowacho ni ike got Kalafari ema ne wakane jaulo manyaka sani pod bende ng'injo mag jolejo nitie ma to lakini jolejo Maria to wan mag baba waduto te. Okone nyaka sani pod oparo gik moko kuom Melkio Ondeto. Koro wabedo kode kamano to gik mane ni kuome to thoth majibe ok ong'eyo. Lwete ka ne nitie bur mar musalaba maduong'. Lwete no bende ok noyie mondo en momulogo ji to ok oyie mondo oluok lwetegi iwe mna gi oko kama. Mesia ne ng'e kore tek. Mita machuok owuok Angoro Bethlehem e Awasi itero e yawo moro madundo e kama Mesia ne time batiso ne jokanyo. Kata kamano gisani pi tinie. Kendo kata ka koth chalo na iwe kwar moko. Nyakaramogi weche mowachi e siganagi ok gin mag Ramogi TV kendo Ramogi TV ok nie kod tudruok. Nyakaramogi erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga. Wuod Koweru thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Mano kori budho godong war gi Joseph Pekale wuod mon maber. Aworo kaka thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo. Walter Nyambaga jachir. Walter abro gomba ke tok tent ka wadhi nyime chenro mar chanjo jamni makwan gi romo milion 80 e pacho ka ochakore ayanga ka jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe ochako chenro no ayanga e kaunti ma Laikipia. Kagwe osiemo josiasa ni owekeo weche mag miriambo ewi chanjo no ma piny owacho mar sirikal kendo yango ni ober kendo dhi loko ngima jamni kokalo geng'o kod tieko tuoche. Jopur osebedo gi to ewi chanjo no. Kata kamano piny owacho yango ni onge kod rach moro amora. Piny owacho mar kaunti meeting mar ni chanjo timore counties gi.
hakuna kiongozi ambaye anajiita kiongozi ambaye anaweza simama aseme mtu wa achanjo yeye binafsi, kama vile tulikuwa nasema mambo ya COVID. Na mnajua hata wakati huo kuna watu walisema hii chanjo la COVID hapana mzuri. What sort of people would we be if we would tell people to use something that we have not checked, that we have not certified, that we are not happy with? Because of the livestock movement permit, sisi tunaweza kataza, lakini kuna wengine wanaweza kuigiza ng'ombe zao kwa nguvu hapa. Kampeni ifanywe, watu wetu, majirani yetu ya Isiolo, majirani yetu ya Samburu, majirani yetu ya Baringo na pande ya Nakuru ifanywe ya kutosha, ndio tuweze kuzuia magonjwa katika Laikipia County. Aya, ikdo karajamni mondo miotere weche mag chanjo. Jatend migao mar mwandu mag buolo Hassan Jogo lo simagerne kembe madongo makunyo mwandu mag buolo e tok chike gwenge mag Nyanza. Kolose gweng ma Wichlume sub county Mabondo luone piny owacho ok biyiene kembe go dhi nyime gi ohala makamano ka gionge kod obok mowinjore. Jo ma bend ne oten governor Masia James Orengo kaachiel gi jagoro mongire migao mar mwandu manie buolo Betsy Njagi owacho ni dwaro nitie mondo keto kenge mowinjore neno ni otiek monj mapile e nam Lolwe ne jolupo ma bende nyayo gi obila mawuok Uganda. There's a lot of illegal mining activities that happens in the Nyanza region. I have had a meeting with the regional police and the county commanders and others. Nimesema watu wetu wale wanaitwa artisanal miners wasiwahi guzwa, wasisumbuliwe na wasaidiwe kusonga maisha mbele. Lakini wale wakora ambao wanakuja hapa na mashine kubwa kubwa wanaingia kichaka na msituni kuchukua rasilimali ya mwananchi bila kuongea na mwananchi, bila kuongea na county government, bila kuacha rasilimali hapa, bila kuacha a shareable reasonable amount of money to the people of Siaya, we have no time for them. Right now, Governor, we are the chair of East African Community, Kenya. We'll find a way. We have to come up with a framework on how we in the East African community will be able to handle issues ya wagine wasidhulumiwe na wengine. Because our people don't go there because they love to be in the lake there. Wanapenda huko kutafuta riziki. Si ndio? So we have issues with Uganda and we must resolve them. So we need to develop a framework. I will take time and go there and see my counterpart huko, because we need to solve it once and for all. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Somo e mwandu maduong' ma ng'ato nyalo yudo. Mano emomiyo jaod bura ma Kiharu Honorable Ndindi Nyoro kokalo e agucho muom mar NGCDF ochako chenro motisi ni Kiharu masomo bora. Mano mar konyo jopuonjre te manie sekondar e Kiharu kod masomo oko mondo oyud somo. En chenro maneno japuonjre ka japuonjre ochulne shillings 1,000 tam ka tam kendo giyudo math mar nyuka mar onyango gi lunch e school. Chenro ni bende konyo e gedo mag kilese kod laboratories kanyakla kod chiwo buge mago mag somo e kin mamoko mathoth. Kiharu masomo bora gi Honorable Ndindi Nyoro. Iwange duto keloni akeloni monitimna keloni tepuja keloni monitimna
Macaron Gift. Kidwaro wenda Maruta Keloni to di star 860 star 419 hash. Parenia Ramogi TV enod jower duto. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore.